Oya orenya kwa Ramogi Ajuang kamora mora ma intiere kawuono tich adek kama in tarik 11 dwe mar abich higa mar 2022. Ageno ni chiwo maber kamora mora ma intiere kaponi nenowa aka intiere dhogo sieko kata wuotho gi Kamigori machiegni ahinya e chenro marwa mar okinyi makawuono. Nyinga Joyce Odur. Nyakwa Ramogi Ajuang en odiochieng' machielo ma bende Ruoth Nyasaye oyawonwa piny nono. Kamoro mora mintiere arwaki e chenro mar piny. Chenro machakre sani sa 12 mar okinyi nyaka sa 5 mar onyango. Nyinga Sharon Ong'ao. Ka intiere gwenge ma ahero, Kabongo, jogo mantiere Boya kochomo Awasi, jogo mantiere Otho kanyo kata kiduogo chien, nyaka jogo mantiere Kobura, jogo mantiere gwenge mopogore opogore alwora ma kaunti ma Kisumo, Mabei, Siaya, kod mano ma Migori, kaunti ma Nairobi kaka nyaka mano ma Mombasa. Mosi ne oyawore okinyi ma kawuono kamoro mora miyudo ai kendo adwa kindi machiegni e chenro mar piny. Nyinga Cleophas Oluoch. Cleophas gi Joyce uchiyo nade? Achiyo maber. Achiyo maber kendo nyalo wacho ni kawuono walose wi ero mkati. To mkate bende kono ka ni nengo ne oidho. Achiyo gokinyi gi mkati. Nyaka sana kumona mkati. En wach mataka intap apenji notimrana de mano kiyudo memo to kawuono wach nwaro ko. Bene kora na puma naga iyo gafla binvu. Chiwo ko jajni. Ko se chiwo ko jajni to wiyo wil. La mor oyuda ka to rwako to chop. Bane mi winjo bara ni kufumba na kufumbua. Bese tichiyo nade? Amba chiwo maber. Ogo ne Nyasaye ro kamano kuom yo wat thuolo mar neno odiochieng'ni. Mak mana in Sharon chiwo nade. Achiyo maber. Amora ina neno odiochieng' ma kawuono. To kawuono en WCW. You look nice. Thank you Cleophas. Erokamano. Kaka manyako Ramogi Ajuang mana kaka pile chenro kachakre sani wadhi yudo nyime nyaka nochopo e kidieny mar mbaka oromo nyaka sa 5 mar onyango. Katika mano kaka pile odiochieng' ma kawuono bende chenro ma kawuono lach. Bang' maendi wantiere gi weche manyien mar mondo mi ibed gi ng'eyo gik ma bende notimre odiochieng' manyoro. Kopogore gi mano bende wadhi donjo e kidieny machielo mane twak mokwongo e chenro mar piny ma bende adhi kelo ni wiyo wil kata mna giwacho nonro mar gazeti. Nyaka Ramogi Ajuang nonro mar gazeti biro kelni kanyo kod nyawadwa Cleophas Oluoch. Mano kango chopo kanyo sa 12:30 mano toka weche manyien. Kobiro bedo kod jafwambo marwa mano Walter Nyambaga. Kaka pile wabedo kod thuolo mar lidho gazeti mar mondo mi wami siso iwuogo kokacha inyiew gazet manyalo muri e kind The Standard kod Daily Nation. Kama bang'e Sharon Ong'ao biro donjo e twak mokwongo kama pod wabiro goyo mbaka kotudore kod weche go mag siasa. Kegigo tenya kwa Ramogi Ajuang maber ni somo en teko. Yuda gazet mari ka wase mana lidho nige. Kipane wadhi migete. Walidho nige mondo yusi so mar some. Kaito bang' mana wadonjo e kidieny machielo. Kaka wadon chieng' tich adek. Maber mana chieng' tedo. Joyce Odur ankono ni en ang'o motedo mano bang' twak mokwongo. Kaito mano wadonjo chal mar fombe kidieny mogik mar mbaka oromo. Kama mwamolo iri kanyo bende wadhi mana bago ni twak mano odiochieng' ma kawuono kotenore koda weche matimore sani mano kwarango sekta no mar Jua Kali. En ang'o miyo sani jo siasa duto oketo maino gi duto mana kuoma jo sekta ni mag Jua Kali. En ang'o mantiere kanyo e sekta ma Jua Kali. Wadhi bedo kod jolony kachiel kod jogo matimo tijegi maga Jua Kali odiochieng' ma kawuono ka bende wacholo twak nyaka e dirodi kanyo kaunti ma intiere mondo miwa pachi kotenore kod wach machalo kamano. Nyakwa Ramogi Ajuang kuom magi duto te mano twak wa mokwongo kanyakla gi twak mar ariyo chenro mar mbaka oromo. Med chwalo ote kwenye mora ma bende intiere godo parni nyisowa nyingi kama bende nene TV mar Ramogi. Ote yorono namba mar SMS 33600. Mbui mar Facebook kaka pile wantiere achiel kachiel yudo Ramogi TV. Twitter @Ramogi TV KE. Abeka kaka pile nyalo tudre achiel kachiel koda e mbui maga duto te iyuda @Sharon Ong'ao. Mana kamano Nyakwa Ramogi Ajuang kawuono en chieng' tich adek to wantiere koda kidieny no mar tedo gi chiemo. Neni kango chopo kanyo kar sa 2 mar okinyi ikaw kalama kaachiel kod karatas tibed godo piny e kinde mineno tedo gi chiemo tindiko piny recipe mar chiemo ma bende wabiro tedo odiochieng' ma kawuono. Ka ote mari an bende nyalo chwalo na achiel kachiel e mbui maga tudruok ka Facebook iyuda Joyce Odur, Twitter handle @JoyceOdur_. E wach mar kaw kalama e wach mar tedo gi. Okilongo longo no konyi mana chiemo. Nyakwa Ramogi Ajuang mago tedir mar Ramogi TV ka ituri koda bende kunde tudruok meka duto mag Facebook, Twitter kachiel kod Instagram. Okawe TikTok bende Cleophas Oluoch. Machiegni nikech ma
Enrope, Ewakungwa Yuda Thund Weche. The dealings in Azimio are shrouded in disturbing deep secrecy. The alliance of the willing already started when we had the first meeting with our PA colleagues. It has been a wonderful conversation. With the RPL, our country and my government will be addressing the needs of millions of Kenyans who flock to work in industrial areas of our various towns. Koro sama logo toka monda wene giocha temo otongo tagileta agora piny mapacha olal. Giri ningia mwiketo matingni mayo wanyaka mogo. Serikali mayo wanyaka moke. Machiegni eneno weche manyien nyinga Joyce Odur. Chenro mar dadho jogo mamanyo thuolo mar bedo jalup Raila Odinga orumo odiochieng' manyoro ka sani koro irito duoko mabiro wuok. Kaka George Batilero, jatend Wiper Kalonzo Musyoka, gikone ochopo e nyim aputno kanyakla kod jochung' mamoko manyo thuolo mar teno Raila. Odiochieng' mar ariyo kendo mogik. Chenro mar manyo jalup Raila Odinga ne odhi nyime. Jotelo mageto bedo jalup Raila e laro Compton Piny Kenya donjo ka giikore mar nyoso aputno gi wach mar chopo lek margi mar bedo jalup Odinga. Kopogore gi pach jomoko, jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka mane iparo ni ne ok nyal chopo e nyim aput magoyo kogno jogo madwaro bedo jalup Raila Odinga ema nokwongo molo kendo nyiero joma fuong'o weche ni othir gi chenrono. The decision to come was my decision because I realized we didn't want to give anybody an excuse whatsoever to say aligomea kuja. So I'm here and I can tell you it has been a wonderful conversation. Kaka yo mar chopo gombo mar chunye, mane en jaod bura magatanga Peter Kenneth bende ne odonjo kendo pako lony mare mararieya e lemo mag telo. Kenneth owacho ne oikore mar medo jiwo mbi mar Azimio, kolero ni kata odoko ni alwora mar God Kenya ni kod kwan mag ombulu mamalo. To kochuno ni jalup Raila nyaka wuog mana kono. It is important to realize that Mount Kenya is a vote-rich area. It is also important that the opposition has had a field day in Mount Kenya. But it is also important to accept that the Azimio candidate is on an upward trajectory in Mount Kenya area. And therefore, that by being vote-rich has its own considerations. But it's not a must, but it has its own considerations. And anybody who is doing mathematics will place Mount Kenya as a priority. Mondo kik nyinge bedo oko mar jomalaro jalup Raila Odinga, jatend duond bura mar National Liberal Party, Jambetre Stephen Tarus, owacho ni ochiwore mondo kony Raila e loko kit siasa ma pachoka moko ni opong' ga kwede mag dhoudi. He needs a fresh blood. He needs fresh minds. He needs people who truly want to create a unified country based on the challenges that we have had in the past. You know, as a country, we have always suffered the ethnic card, and you know we must breach that card. I don't think I have to belong to a particular tribe to be able to serve Kenyans well. Kautingo tachwa keini e odiochieng' mar ariyo. Gavana ma Kitui Charity Ngilu ne okodong' chien e temo loso sigana mar bedo miyo mokwongo mowal jalup jalar Compton Piny Kenya. Onyiso chir kendo ikruok mar tiyo gi Raila Odinga kokelo lokruok ne jopiny. Kabende, oseo Alfred Mutua kuom teto ng'wech kendo wuok e Azimio la Umoja One Kenya, koluwo ni mano ok en kit telo makare. I started way back with him in 1992 when we were both in opposition until we both got into government after bringing the opposition, all opposition parties together in 2002, which formed NAC. And this is the same thing that we have done today to bring Azimio together. It's about leaders sacrificing, it's about leaders making sure that Kenyan people have confidence in them. I personally think it's a terrible weakness
that that when you find some challenges here and there, you do not find solutions. Leadership is about finding solutions. Nobody will ever tell you that in leadership all will be smooth sail. Kata bang' duol mar yiero IEBC lando ni ok gibi yie jatich piny owacho moro amora mane ok ogwe tao mondo yiere lemo mar jalup jalar kom tend piny kata mar gavana. Mano ne okolo koyo e chuny Peter Munya. Jatend migaono mar puro nyiso chir mare mar yudo loch e kind joma nigi piem go. I'm very good at answering questions because I can answer questions quite well. But I'm sure the others who can also answer quite well. So really, at the end of the day, it is, let's leave that decision to the panel and the candidate, ultimately the candidate. E twak margi gi jofwambo bang' tieko goyo kogno Aputa makamano igeno ni kendo biro romo kar saa 4 okinyi makawuono kama bang'e gibiro chiwo jotelo adek kama bende oyombo to kane osedadhogi. Weche mabende wabiro luonu kendo wabiro kelo ni achiel kachiel kaka gidonjonwa e mesa wa mar weche manyien. Atoka wadhi nyime kod weche manyien en ni jodongo mawuok e dhot mar jo-Agikuyu kod riwruok mochung'ne siro kido kod timbe jodhodno kata Kiama Cultural Association okoro yango ni gisiro jatenda na Kenya Martha Karua kaka jalup jatenda piny Kenya e buo Azimio One Kenya Alliance. Akane giwuoyo e kaunti ma Kiambu kama ne gitimo e alam makende ne yiero mabiro timore higani. Jodongo go ne owacho ni koma mar jalup jatenda piny Kenya dwaro ng'ata man kod lony e tiyo ne jopiny. Gino makarua oseyudo bang' tiyo e piny owacho kuom higni mang'eny. Jodongo go bende ne omedo ni Karua biro medo jiwo thuolo mar joma mine e tend piny Kenya ka omiye thuolo makamano. As an advocate and politician, Martha has demonstrated or has championed for social justice, women's rights, improvement of the democratic process, and contributed to family law, especially in regard to matrimonial property. As a politician, Martha has actively participated in the agitation of multi-party democracy in Kenya and helped form the NARC coalition that saw the end of KANU's authoritarian rule. Candidate wale wamebaki kwa Mount Kenya ni 4. Hakuna yule hana uwezo na experience ya kukalia hiyo kiti ya running mate ama deputy president. Kwa hivyo wote tuko na wao pamoja na tutatembea na wao pamoja mpaka tarehe 9 na baadaye bado tutakuwa na wao tukishaunda serikali. Lakini kutokana na experience tutafurahi sana kama jamii. Kama Azimio tutapata Martha Karua as a running mate na mwishowe deputy president. Adhuridhai. Duond bura mara pamoja African Alliance pa mautel negi gavana makilifi Amason Jeffa Kingi koro lando ni odonjo e riwruok mar siasa mar Kenya Kwanza. Pa wacho ni ok gimor gi chenro mag riwruok mar Azimio la Umoja kendo chuno ni nyaka gidar. Judith Omondi miyo waler makamano. Wanomedore e riwruok mar Kenya Kwanza manandala chiel bang' duond bura mar maendeleo chap lando riwruok margi kod Kenya Kwanza. Duond bura mar pamoja Africa Alliance ma otelne kod Amason Jeffa Kingi bende koro lando ni oriwore kod Kenya Kwanza. Kingi ma oloso e twak mane gibago e par jalup jatend piny Kenya William Ruto mani Karen wacho ni pa owuok e Azimio la Umoja ni marok gimor kaka itayo chenro mag riwruogno. Okoni chenro go opong' kod weche mipando ma ok migi thuolo mar lero dwaro mar kadho nam chumbi kata mana otas mar winjruok mane gichuoyo e kogno bende pok omigi. The legal process for PA to be legally in Azimio could not be completed as it was frustrated by the flat refusal of Azimio to make available a copy of the Azimio agreement. The dealings in Azimio are shrouded in disturbing deep secrecy and mistrust. It became difficult for PA to pursue its 3-item agenda for and on behalf of our people. Kingi wacho ni winjruok margi e Kenya Kwanza
oriwo koda kar reso oganda manam chumbi ma okone ni kod midhiero ma pod jukogi. The first is the land question at the coast. The second is the region's economy. And the third is inclusivity in mainstream public service of the coastal person. Hata sisi hatutaki kugawanyiwa vyeo. Sisi tunataka watu wa pwani wapate na Wakenya. Hizo vyeo si muhimu kwetu. Wala serikali yetu si ya kupanga vyeo kabla. Judito mag Kenya Kwanza kuma oting'o Mudavadi, Wetangula kod jakom mar duond bura mar UDA Johnson Muthama koro lombo duond buche moko maparo ni igwenyogi e paro kod Azimio la Umoja mondo giriure kod Kenya Kwanza kata bed ni dhot nyicha oselor tarik 8 dwe mar Abich. Kithure Kindiki olero ni winjruok e kindgi gi pa ne ondiki tarik 8 mar dwe ni. This agreement was signed on 8th of May 2022. We call upon all those political parties out there who feel oppressed, who feel cajoled, who feel shortchanged, blackmailed, and conned, that we are willing and available 24/7, effective now, to sign post-election coalitions with as many of you as possible. JALUP jatend piny Kenya William Ruto omor kod donjo mar duond buche ariyogo e Kenya Kwanza kendo singore mar chopo gigo mane gichwoe kogno. Commitment to having resources allocated so that the people of the coast can progressively begin to acquire land from absentee landlords is a commitment Kenya Kwanza has made. The people of the coast especially, and the rest of the people of Kenya, to live in their country not as squatters, but as citizens and owners of land in their country. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Toka pod wantiere e wechego, kapod wantiere wechego mag siasa en ni seche 48 bang' duond bura mar maendeleo chap motelne kod gavana ma Machakos Laktar Alfred Mutua lando ayanga wuoka mar duond burano e riwruok mar Azimio la Umoja. Do mochung'ne yalo buche mag duond buche mapachoka mong'ere kaka Political Parties Disputes Tribunal koro wacho ni maendeleo chap ok nyal dara ka ok oluwo chike manitie. Gie thuolo ni pa bende chalo madhi yudo obadho e dar e Azimio kaluwore gi chike matayo riwruogno. Kodong mana matin e dweche 3 kende to piny Kenya dhi yiero maduong' ma dwe mar 8. Duond buche koro goyo chandri kanyiso dwaro margi mar wuok kendo donjo riwruoge mag siasa ma pachuka. Nyaka sani, duond bura mar maendeleo chap kod mano mar Pamoja African Alliance PA oselando wuok mar riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya kendo koro giselando donjo riwruok mar Kenya Kwanza. Ruto, as I've always said, regardless of what people say, is a good man. And I believe that he will change this country so that it does not matter who your father is, who your mother is, which tribe you come from, or where you are born. At times you get into a relationship, alafu unafunguka macho. Unakuta ya kwamba mahali ulikuwa si pazuri, mahali ulikuwa unaona mbaya, actually is actually better and is the best than where you are. So si ati tumeongea na yeye sahi, ametuongelesha for a long time, and every time he talks to us, naambia our people, tunasema pana tuko hapa, but he's been talking to everyone. He talks to everyone. The dealings in Azimio are shrouded in disturbing deep secrecy and mistrust. Consultations and decisions are made by a few and forced down the throats of the majority of the constituent parties. Due to the above 2 reasons, it became difficult for PA to pursue its 3-item agenda. Kata kamano, dwaro maduond buche gi koro chalo ni gore Luanda bang' doho mayalo ng'ur maduond buche keto negi obadho mar wuok e riwruok moramora ma ok olu okenge machik dwaro. Jakom ma doho no Des Manungu no okete ler ni duond buche manie riwruok mar Azimio la Umoja onge kod thuolo mar wuok e riwruokno wira nikech bedo ni okomegi oboke mar winjruok mane gidonjoe kama en achiel kuom ng'ur ma maendeleo chap osegolo. Kaluwore kod winjruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance, duond buchego ok oyienegi wuok e riwruogno kodong' dweche 6 to piny Kenya dhi yiero maduong' kata dweche 3 bang' yiero maduong'. Wach makoro tweyo lwet duond buche man kod dwaro mar wuok e riwruogno.
Chikego bende wacho ni duond buche oyienegi wuok riwruogno bang' chwalo kwayo mar wuok dweche 3 kapok giwuok. Chikego bende lero ni riwruogno inyalo mana kethi ka duond buche duto manie iye wuok kaluwore gi chike ma odong' mana duond bura achiel kende. To ka ok duond buchego owuok, chik oyie mondo mi oketh riwruogno ka yiero manyien ochopo 2027, kata kamano oyiene duond buchego keto kokgi winjruok manyien mar dong' riwruogno. Ma timore seche ma riwruogno mar Azimio la Umoja to dhi nyime gi manyo jalup jalar kom tend piny Raila Amolo Odinga ka wenge koro rito neno jal ma gidhi miyo lemo no bang' goyo gi kogno. Ogai mar ODM Raila Odinga koro ogolo singo mar bero sekta mar Jua Kali mawacho ni osejwang' kuom thuolo malach kata obedo ni sekta no nikod mwandu kendo oyawo thuolo mag tije ne jokenya mathoth. Jokenya manie sekta no bende ochiwo pachgi e wi okang' makamano. Walter Nyambaga nigi lerno. E kinde ma jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga chano chiero geno e sekta mar Jua Kali kendo neno ni rowere matiyo matek to chudo margi pot koro nyalo bwonjo. Vile nimesema, hii sekta inachangia kikubwa sana kwa upande ya uchumi wetu wa taifa letu. Saa zingine wanapata shida kwa upande ya wale walinzi ambayo wanawavamia pale wanafanya kazi na kuwafukuza na kuwanyang'anya hata bidhaa zao. Odinga wacho ni joma tiyo e sekta mar Jua Kali koro biro yudo barua mapuodho kendo yaro lony margi. Wengi wao wana ujuzi zaidi kuliko wale ambayo wanabeba makaratasi. Ati wao ni mechanic au ni plumbers au ni welders na kadhalika. Lakini kwa sababu hawana certificates, wanabaguliwa. Kandarasi inapewa wale wanasema watu wa katikati, wale mabwanyenye ambao sasa ndio wanakwenda wanawaajiri, na mingi ya pesa ambayo inatoka katika hizo kandarasi inaenda kwa mabwanyenye. To jogo machiero loya pile kaka yore mag menyo orwako parono ka giwacho ni gikalo e matek. Idea ma the former prime minister okelono en idea maber manyalo konyo Jua Kali. Nikop jite ok nyal dhi e skul. Nitie joma reme klas 8, nitie maleme 12. But sector ni osebedo ka absorb dropouts to gi jomo klas 8 kendo ging'e tijegi maber kabisa. Kalure gi paro mane jakom ogolo Raila Amolo Odinga en paro maber kendo paro malew. En paro manyalo ting'o jande ma ka Jua Kali ka wan kama mondo wachop stage mawachielo. Lakini kalure gi chieng' ka osebedo chien kocha tich osebedo matek. Yudo ni watiyo matek lakini pesa to waonge go. Kaso kwa doki Jua Kali gi mage masane ko jande mang'eny sani donjo Jua Kali ka. Wuone kod rowere manie dier boma ma Nairobi olieko ni en paro makare mar paro sekta mar Jua Kali kata bech mwandu manyalo miyo yuto margi dhi maber. Kulingana na hiyo ujumbe nimeshukuru sana kama serikali yenye itaingia itakuwa inatushughulikia. Juu hata ukiangalia siku hizi bei ya bidhaa imekuwa juu sana. Wategemea scraps partly mawadili kodoge gine gi products wa. Koro bing ni scrap kolor kore chudo ni dhi nyiewo material ma beche tek. Alafu gimigero cost ne bedo high to iuse bei at a low price. Bech mwandu mwatiyo godo osebedo kani malo. Nikop gibedo charge makata scrap bedo charge VAT. Gimadwa gombi ni bech scrap go kik charge gi VAT. Of course bende kik charge VAT. Nikech VAT no kokete wiye to miyo ka kori dhi loso material mi dhi uso. Kato bedi sanduk, kato bedi wheelbarrow. Kidhi use to miyo bei bedo ni malo ma ok inyal konyo. Raila Osingo biro keto lwasi mar chiro magik molos kod lwedo kod paro maliw kendo manyo chiro makare. Tumesema tunataka kumaliza haya kuleta ile kitu tunaitwa the RPL ambaye itatambua ujuzi wa mtu na kumpatia yeye shahada ambaye anaweza kutumia kikazi. Onagino gongero ni fundi chamo koke. Kata kamano kaluwore kod ngadho manyien mogol kod jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga mar bero lwasi mar Jua Kali, penjo mienjo ni to bengi ma gibiro lokore. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi.
Erokamano ahinya jafwambo marwa Walter Nyambaga. Nyakoro Ramogi Ajuang mano bende mabiro bedo twaka marwa mar ariyo e chenro mar mbako romo. Kama sani koro josiasa owuok oko ka gitemo keto maino margi e sekta mar Jua Kali e pachoka. Kata kamano ka wadhi mbele kod wechego mag siasa e kaunti ma Kisumu en ni Senator Fred Outa, gavana machon Jack Ranguma kod speaker machon Onyango Lo wacho ni tok ndalo 7 gibiro yango jala mabiro chunga e laro kom mar gavana ma Kisumu e yiero maduong' tarik 9. Lipota marwa Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. Jotelogo olero ni mabiro kaluwore kod loro oko ne keno bura mondo mi kik ne yud otiko mar ODM. Otiko magikone nyocha ochiw nyalodia ne gavana masani Peter Anyang' Nyong'o. Senator Outa owacho ni gin kod yore ariyo ka gima ging'iyo maduong' en golo oko gavana Nyong'o e telo. Ka plan marwa ncho kethore mokwongo moluongo ni plan A. Kama wabete ni wan gi plan B mantie. Gimodong' ndalo matin modong' gi wadhi kele mondo wadhiale ne jopiny mondo wang'isi jopiny na Nyang' wadwoko dala. Omiyo onge gimoro molokore kama duong' wabiro ng'iso jopiny ni kik gijogi nikech giwachonwa ni tang'o miyo waling' ta Nyang' ojogogi. Wadwa ni wang'isgi na Nyang' wadhi dwoko negi dala. Kamano bende kweth josiasa go owacho ni ok gisir kata matin luto ombulu mar 6 piece kaka duond buch ODM dwaro. Winjo gik ma ji moko wachonwa ka ni 6 piece. 6 piece to Raila oken oonge gi orange midhi ket kanyo. Idhi ket ni kala mar Azimio. Kodhi Nairobi ogocho ne Jubilee. Kodhi kama chielo ogocho ne Wiper. Kisumu ka iluongo ni ng'ade nywande. Ing'ado ha mojoga dhi. Mata hero bi. Kik ng'ato ket ni 6 piece. 6 piece waonge go. E timu wan kaka wawache wan wadhi choko kura ne Raila Amolo Odinga kum joma nyocha ne winjo ni yiero kodhi maber. Gimo wadich go Raila nyaka bed president. Gavana machon Jack Ranguma ma osedhi e duond buch MDG owacho ni en kod otiko kendo en eming'iye mar ariyo tok keno bura kendo rito mondo sidhe ayanga. Ne wan e timu wan ne wan gi plan A gi plan B. Owadwa ne nie keno bura ne nie plan A. Ana wacho ni kanyo kadhiye na wuok e plan B. Koro ka plan A nogore piny, koro wang'iyo plan B. To nitiere gik mamoko nyaka walosi warid nath nikech wadwa ni mondo kik wabed gi failure mora mora kwadhi nyime. Wadring kanyakla ka waikore ni wadwa dongo Kisumu. Jakom mar riwruogno Onyango Lo okwayo tend kaunti ma Kisumu mondo ikre ne teko mar riwruogno birogo e loko tend kaunti ma Kisumu. Wariwore ni duoko Kisumbwa kuma ne entie gi kelo dongruok makende manyalo loko ngimawa kendo nyalo miyo jowa one ni ngima makiny en ngima moromo dak kendo ngima monego watine ka wan gi geno ni kiny nokel ber molo kawuono. Mad Nyasaye ka walami kamoro amora mintie gi minewa gi jodongwa gi dewa kumogo e chongu piny kwanwa Nyasaye mondo golwa Profesa Peter Anyang' Nyong'o miwa jatelo madiduokwa Kisumbwa mane wantie. Weche mag siasa gi koro medo tedore e seche mabende limbe mag joket mwandu maong'ere kaka AfriCity Summit okayo juma manyien e kaunti ni kendo ikruok mare dhi nyime. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Ramogi Ajuang gi lipota mar Millicent Adhiambo no kowuok e kaunti ma Kisumu e mwachopo godo e giko weche manyien okinyi makawuono. Moko kuomu bende neno koseriwore kodwa e Facebook kacha kama wantiere live. Ka BR Akuku George mar Thim Licho Hinga Migori County wacho ni Ramogi ler ADWA ko wacho ni wach mar Honorable Raila Odinga golo middleman e wach Jua Kali no to nyalo konyo vijende. Wacho ni omor kode ahinya. Ka bende wacho ni jo Kisumu owere gi mirima wamany uru mana jotelo manyalo konyo. Waero kama na ahinya anyakwa Ramogi Ajuang kuom medo kete mana e Ramogi TV kae. Ka bende podi nyalo medo tudri kodwa e yoro waduto te mag tudruok mano koriwo nyaka namba mar ote machuok mar 236000. Facebook kacha wantiere live yudo Ramogi TV Kenya. Gie thuolo ni wabiro kawo yoyo matin kaito mabiro bang' ma en nonro mar gazet kod nyawadwa Cleophas Oluoch. Kik idhi mabor.
So niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app.